Penj laktar en chenro mabiro ni achiel kachiel kaka Liramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng wang'iyo yore mopogore opogore mwanyalo bedo godo kod ngima makare nikech kati bed kod mwandu marom nade to ngima ni rach ok inyal bedo kod kwe. To ka ngima ni ber tibro bedo ka intiere kod kwe kendo kata kineno kionge kod kidienje mamoko mag mwandu tibro bedo ka imor. Yiena mondo mi arwake wendowa obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olony e weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano ahinya Ruth, gi nyinga Levi Onyango. An wuod game akala Mojwaya. Kendo amor kabiro kae. Alony e wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Gigo duto manyalo miyo ogandawa pachgi dangni. Gibed yedhe mamero ji, gibed masira ma ji kale mapile pile, gibed tungni mag ut. Mano gigo malonye sana kendo atiyo gi migawo miluongo ni Mowet Kenya ma wakonyo jogo manigi midhiero mopogore opogore mag dangni mag paro. Erokamano ahinya. Awinjo kimulo gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod dangni mag paro, awinjo kimulo yedhe mamero ji, awinjo kimulo kata samoro weche mag masira, kata gik matimore e kit ngima odiechieng' kodiechieng'. To thoth nitiere gik moko maka ji kale to gine ni gini nyalo miyo gi chandruok mag dangni mag paro. Kaka ng'o gini nikech ni milonye weche gi. Ma samoro wakawo ni gin gik mapile pile to kok ong'e maber to nyalo miyo ng'ato dangni mar paro. Gik ma wakale mapile pile ginyalo bedo kata kwang'iyo maybe dak mar ng'ato e ot, nitiere lweny manyalo bet e ot mapile pile ma ng'ato kale ma samoro be waluongo kata ni domestic violence. Nitiere masira ma ng'ato nyalo yudo mar ndara kata mar ajali, mano gima nyalo kelo gino maluongo ni trauma kuom ng'ato. Nitiere gik mabuogo del ma wanyalo kale kaka mana wito ng'at ma wahero. Kata mwaluonga ni bereavement, sama in gi ng'at moro manyihero kata jaodi moro kata nyathini moro kata mamani moro kata dani moro, sama iwite chande nitiere process ma dendwa kale manyalo kelo buok, kata mana nyathi madhi sikul luoro mana timo penj mabe kanye wang'iyo nyocha to waneno ka nitie chandruok mang'eny sana e sikunde mag sekondar, manyiso ni nitiere nyalo bedo ni mani kelo bende gi dangni mar paro mar nyithindo manie sikul no maluwore maybe kanyok gi ikre maber ne timo penj to koro sa penj cha oromo tineno ka koro gichako wang'o skunde tie gik moko ma ka waneno to mana kaka iwacho no nyalo bedo ni wakale to kwang'eyo ni en dangni mar ang'owa mar paro. Nitiere samoro ma chunyi ok gomb kata chiemo, ineno na ka chunyi ok gomb chiemo tinyalo we ni appetite ni emotimore nade emolal. To kara ntiere kaka gino pachi dangni kata chando pachi. Samoro kata mana nindo mwanindo ni iyudo ka nindo ok timre nade olal. Mano nyalo bedo ni pachi timore nade, pachi nyalo dangni kata nindo ahinya. Inyalo nindo moro ma in sa auchiel osechopo pod nindo mokia kata nokinyi ochopo sadi. Mano be nyalo bedo ni in gi dangni mar ang'owa mar paro. Nitie gik manyalo timore kuomwa. Nyathini manie sekondari nyalo yudo kochako lae pien, tabia mano seweyo chon, tini wacho gani to koro nyathini ang'o matimre matindo duogo la ipani mano tabia moro motimore nade mana mochako. Nitie gik mwakale mapile pile matimore ma ng'ato ok nyal ng'eyo ni en dangni mar paro, lakini kwang'iyo matut to wayudo ka en gino mar dangni mar paro. Erokamano. Kauno diher mondo mipuonjo oganda wa weche mag nikech kwang'iyo gigo nenore ni gimoro amora ma dhano kale odiechieng' kodiechieng' anyalo kelo dangni mar paro ma kok ong'i maber to nyalo kelo chandruok. Kauno idwani waket maino kon mane? Dangni mar paro nyalo mako ng'ato e kidieny moro amora ma odonge. To kawuono anyalo gombo ni mondo wawuoe jogo mwaluongo ga ni jodongo, ma bende gi dho ngere wanyalo luongo ni adults kata mana elderly kata senior citizens. Sana watiyo gi dhok mar senior citizen. Senior citizen en ng'at ma osechopo higni 65 kadhi mbele, ma bende kata mana e Kenya waka higni 65 ne makoro ng'ato dhi e gari taya. Kanye in ng'at ma ondik gi sirikal kata matiyo tiyudo ka koro kichopo higni 65 sirikal bo wacho ni koro in senior citizen, onego be ni chopo e retirement, idog dala itim kamano. Koro wadwa ng'iyo ni to gima gombo ni wawuoye kawuono en ni masira mage kata mana weche mage mag dangni mag paro mabiro ne senior citizens. Ka wang'iyo mokwongo anyalo mi mbaka mo matin, nitie kanisa moro manye wadhi wuoye kendo nye wadhi puonje oganda. To nye wawuoyo sana kuom nyithindo, jonyuol gi nyithindo, kendo kaluwore gi gik manya wacho ni timore kata mane skunde gi. To wawuoyo nyaka kuom vijende.
to kanye wawuok chande to jaduong' moro luwa, jaduong' mane gi lwar e wiye to nyisa ni yawa ahero puonj mukelo no kabisa, to kendo wuoyo kendo puonjo jonyuol kendo puonjo nyithindo gik mabeyo kabisa, lakini nitiere population moro mokumulo kata matin, population mar jodongo. To jaduong' no nyisa ni be ung'e ni kata kong'o mupuonjo ni jodongo mang'eny sana tiyo gi kong'o ni marach, nikech ka gisedhi e retirement nitiere kaka gidong' kendgi ma gi dho ngere waluongo ni loneliness, gibet kendgi ma ng'ama shughulika gi wachgi otimore nadi onge. Koro iyudo ka gini oseketo kata mana jodongo go bende nitie kaka gitiyo gi kong'o kata mana gi yedhe mamero ji gieki mondo kill go that loneliness cha. Tema wacho ni kawuono we wawuoye wach mar loneliness ne, nikech bende mae higa ma ka ji osechope to koro iyudo ka giwito ji mang'eny maluoro gi giwito. Ng'at ma jahigni 65 ochako iko osiepene, maybe nitie kaka iyudo kaka en weekend ka weekend to en e liel kamoro, watne ma otho, ng'at ma otho. Koro nitiere dangni mar paro mabiro kuom senior citizen kaluwore gi bet mobet kende mwaluongo ni loneliness to kod grief manyiso no wito ji mag kuyo, weche mag emagombo ni kawuono mondo wang'iyane to ere kaka wanyalo konyo jodongo wa ma wan godo, obed dani, obed ni mama ni ke oseniang', ere kaka wanyalo keto gi mondo kik giyud dangni mag paro kaluwore gi koro gi kumo betie no ero kamano ahinya. Nyakoromoge Jwang', apani kaka wasudo no ineno gimomiyo ber ka obedo kod twagni. Inyalo woni ai ang'o momiyo dana ni kata ang'o momiyo mama nani ohero ga dhi liete ma en sama tin odhi kama kama sama kama odhi kama kama koduogo nitiere gima dhi nyime e kit ngimane, nitiere gima dhi nyime e chunye, nitiere kuyo moro ma onyalo bedo godo. Yudo bende ni koro osebedo ng'ama ng'ongo, oseritaya ma koko ngima beto nyalo kelo ne chandruok. Kapok wadhi matu daher mondo wang'ane kata wa identify ni jaduong' ni kata dayo ni entiere kod dangni mag paro. Ang'o gini moko aneno kuom gi to wanyalo chich ni nyaka bede ni gimoro rach. Wang'e maber ni dangni mar paro nitiere ranyisi ma kineno kuom ng'ato, obed ng'at maduong' obed ng'at matin, lakini iyudo ka tek mondo wafweny kuom ng'at maduong' nikech mokwongo waonge machiegni kode. Yeni en yor manyo, wan e town kae maybe ng'eny gi ni dala kuchande, koro nyalo bet ni waonge machiegni kodgi, to nitiere bende jok manyalo bet machiegni kodgi, lakini nitie weche moko ma ka giwacho tiwacha ni mano to tindo tiga wuoyo kaka otimore nade kaka wuoyo gano endo. Lakini achiel kuom gi en kineno ka ng'at ma ike osedhi mbele kamano ero, iyudo ka koro kata kaka nyo nindo mana kaka wawacho chande, iyudo ka koro nindo ne nitie lokruok moro e nindo ne, oko nindi oko nyalo yudo nindo maber, iyudo ka en usika siku kuyo kata mana liete ma koro winjo kwacho ni ji dhiegi nikech gihero dhi e liete, mana achiel kuom gima nyaka wawachi. To gimomiyo gidhi e liete kamano en ni either ong'eyo ng'at modhi e liende no ero, kata liel kacha kodhiye to dhi romo gi jomoko modhi timore nadi modhi gogo mbaka modhi tudore godo. Koro kiyudo ka kata mana mano ero chopo kuma koro gimoro timore e gweng' lakini oko shughuli kata nyo winjo ni ng'ama kama onindo to winjo ka en oko shughuli kata gi wach no ero bet e yode kanyo, oko dwa wuok oko ka nitie puothe moro manyo dhi eroga kata kodhi to kulore ogine ne, yudo ka koro tijno bende kotimre nadi oko dwa tiyo, yudo ka en e kitanda odiochieng' okinyi nyako dhi en e bedroom ne kanyo oko dwa wuok, kata kudhi mose il moro ma en godo manie nyakwara nyathina ero timna kama iyudo kama no timore nadi onge. En ng'at mokuyo, nyalo bedo ni dangni mar paro sechopo kuom kanyo. Inyalo chako ng'iyo wich wil bende, nitie wich wil moro manyalo make, to wich wil nyalo biro tieng' diriyo. Nitie wich wil moro ma wiye wila kata maybe gima nyonego tim gokinyi wiyo aye. Nitie wich wil mabiro kaka tuo mar wich wil ma bende aparo ni wanyalo wuoye badaye, to nitiere wich wil mar ng'at ma pache dangni, nikech kata Ruth in bende inyalo kata mana wan kaka wan ni endi sama pachi dangni chande nitie gik ma wi nyalo timore nade ma wi nyalo wil godo. To kaluwore gi kaka ing'e dani kata kaka ing'e mamani, kineno ka wich wil moro biro ma wiyo wil gokinyi kendo godhiambo ni nitie gima onego tim kata nitie gimoro monego itim ne, to kibiro to penji ni tang'o mokeli ka sani, manyiso ni wiyo aye gima onego, kata ka nitie yedhe moko momuonyo to koro ineno ka yedhego ok omuony gi kaka ojatimo gi nade. In kidhi kanyo to yudo ka yedhe nego pod nitie kaka nye gin nyoro chande onge mo muony, manyiso ni wiye kiwacho ni to be ni muonyo yath
to penji ni onyalo kata penjo ni gin yedhe mage gin yedhe mage mano wich wil mabira ma ichako neno ni dana ni sani wiye wil ahinya gimoro rach kuome nitie gino manyalo bedo ni pache timore nade pache dangni to kata mana layo ma wacho chande kiyudo ka koro chako layo ma yudo ka pien kidhiye to yudo ko laya kende kanyo mano nyalo bedo ni nitie gima to boko cha be ok chalne ich wang kendo mano be ntiere to abro wacho ni joma ikgi oseniang gihero bodhore mano nitie kaka gin lakini ka en ich wang moro monyalo hinyogo gimoro makata ka guok moro nindo kanyo to ino ka iyo wang'o ka obayo ma gasira mang'eny kabisa kata mana nyathi nyaki penjrie ni to ang'o momiyo dana kata mama na ni iye tinde wang' machalo kamae kata kiwuoyo kode simu tiwinjo mana owuoyo kodhaw ok owuoyo moro muja wuoyo gacha en wuoyo moro mar ich wang' mar dhaw nyaki penjrie ni tang'o momiyo ang'o matinde madhena ena ni kata kwa wuoyo simu to kwa nyalo winjo odhawa nyalo bedo ni dangni mar paro osetimore nade osedonjo erokamano ahinya nyakwara moge jwang ma en twaka ma ok apar kwa sega wuoyi to kata kamano amoni wawuoyo odiochieng' ma kawuono yudo ka thothne sani tinde ji dar yudo ka rawere dar mana kaka niwacho ni en yor manyo cha yudo ka ng'ato koro we dala kende en dayo kata en kwaro kata en da nigi kwaru kata mama nigi baba nigi dong dala kendgi daher mondo mang'e ne obwongo ne ang'o madhi nyime e obwongo kopogore kod gik matimore dende del ol dend jony tiere tuoche mopogore opogore kaka tuo mag sukari tuo mag pressure kaachiel kod gik makamago ang'a dhi nyime e obwongo jaduong' seche ma odong' kende anyalo wacho ma eni anyalo penjo kata mana janeno maneno chenro ni penjrie ni bisega temo dong' e ot kendi odiochieng' ariyo moluwre kata mana adek ma onge ng'at ma in ga ot kanyo ina kumidhie be otimre nade onge nikech gima nyaka wang'e ni senior citizens wagiendi wuotho margi be koro oduogo piny ok ginyal wuotho kaka ne giwuotho ga chande kaluwore gi ngufu mana kaka iwacho ni del teko duogo piny del jony koro iyudo ka ng'ato wawach ni oja higni 80 iyudo ka wuotho moro manyo wuotho dhi e chiro tim kama cha koro oduogo piny tema kaka penjo ni bisega penjrie ni isega dong' e ot kendi ndalo adek to koro dayo ni en obet ga e od ni mande chieng' ngeso chieng' jumapil wuok tich nyaka wuok tich en ga ene alwora mar dala kanyo mar ot maonge kumodhiye nyikwaye moko bende onge nikech sani ng'ama dwa tero ni we nyikwaye dala ni dak e dala dwa timore nade onge wakawo nyithindo duto wan godo kapango in bende dalano be kaka wacho ni yor manyo chande bet matek gima dhi timre achiel kuom ng'atni kata mane obwongo mare en ni stress moro dhi make stress mabiro ka ng'ato bet kende kumoro achiel aming'a maonge ng'at mowuoyo godo onge ng'at monyalo penjo gimoro kata ka gimoro olal e ot kanyo nikech kaka wawacho no wang'e be samoro koro ok nen kata maber samoro oketo kata chumbine moro kumoro mano dwa manyo chumbino ok oyud kuma chumbino nitimre nade nitiere stress donje dend dhano stress kodonje dend dhano stress en ga gimo marach machiemo ne wabi kae watim gimo luongo ni the stress response manyiso ni stress kosedonje dend dhano obwongo mar wantiere hormone moro mobwongo mar wagolo gande mwaluongo ni cortisol ni kobwongo gole mang'eny nikech stress chande nie dendwa to nitie kako hinyo del mar dhano nitie kako duoko kata mana teko mar del mar goyo tuoche ratek mag del immunity mar goyo tuoche mopogore opogore nitie kako timore nade oduoko piny manyiso ni koro dawa ni onyalo bet ng'at ma mondo tuo moro amoro atake bet mayot nikech immunity mare odok piny nikech cortisol otimre nade odhi malo cortisol ni sama bende ni malo inyalo ga neno sama kiwuotho yo to ineno thuol moro maduong' kata ng'ielo moro e wang'ayo iwinjo ka dendi buok iyudo ng'wech makata kudho chuoyi tidhi makata ok iwinji rem mar kudhono ibiro ga winjo kisedhi bet kumoro koro iwacho ka ni to kara kudho ochuoya ka kumoro ka manyiso ni nitie hormone moro mogol e dendwa kanyo achiel kuom gi en mana cortisol mawachono moro nitie mwaluonga ni adrenaline mako gol to dendwa bet mastiff mawadingo makata kudho chuowa to kwatimre nadi ok wawinji sama cortisol wuok e dend ng'ani mang'eny nikech dangni mar paro kod stress ma en godo no endo nitie kaka hormone no odhi to odiyo fuondni magwa odiyo ga fuondni mamiyo kata winjo ka kudho chuoyi to ok iwinj ang'owa ok iwinj rem sechego koro sama mano timore e dend ng'at ma kamano to iyudo ka kata mana adundo mare kaka gwe remo mondo ringe dende chande iyudo ka koro blood vessels nego of Stephen
manyiso ni nyalo kelo high blood pressure kuom ng'at mang'owa, ng'at ma dende osedhi malo. To mago e kaka nyalo wacho kendo anyalo duoko penjono Ruth. Nyakwara Mugia Jwang' emomiyo wathoro ga bedo kod jogo mantiere kod lony mopogore opogore. Kawuono wafuono dayo miwede e dala cha kende, mama miwede dala cha kende, jaduong' mantiere e dala cha kende. Kiki mor ni samori tero ni atera pesa itimo ne shopping, nitiere gik mang'eny madhi nyime kit ngimane. Ma bende boduoko rateke ne mag del piny immunity, to seche mama otimore yudo ka tuoche bende nyalo gore kode mayot. Yenwa wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime, kiki dhi mabor Nyakwara Mugia Jwang'. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu. Kibro kao omuogo ti ikawe gino omuogo ariyo kama ikete bur, to sami ikete bur to bedo kama usalap. Harnit kod Rajiv ogidak kaka jomokendre. Wuktich ka wuktich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakwara Mugia Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gwengo. Olino yo. Chopo nyanya pejo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama negi. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliet. To kapok wakelo ngolo, wapuonjre ni timo Ma en Maknani. Machiegni kendo penj laktar kwa Kalira Mugi TV ngima en mwandu. Wawinjore kacha Nyakwara Mugia Jwang' ni nitiere ranyisi makineno kuom dayo kata kwaruto ng'e ni nitiere midhiero kata kuyo mosechako donjo kuome madhi kelo ne stress. Yande odhiero dhi lemo, ok odhi lemo. Yande ohero wero wendene moko, ineno kolinga linga. Kugochone kata kuwuoyo kode, okune ka nitiere kod ilo moro. Kata kuwinjo mana ni ng'ato otho e kor gweng' to kowinj ka buoge kata matin. Nyaka bede ni gimoro rach. Ponono ni okong'i kata okomany kaka inyalo konya jaduong' ni. Idhi ang'o madhi timore ne kata ka stress ka osedonjo to ngimane nyalo chalo nade. Wantiere kod picha moro ka picha ni to kawuono kelo picha ma umiyo winjo marach Dani winjo marach en kende. To kata kamano kama e kaka thoth oganda wanitiere. Yudo ka deyo odong kendgi dala, mine odong kendgi dala, kwere odong kendgi dala, mama akelo chandruok. Adwa ni mondo mwadhi nyime gi kama ne waweyo. Gima dwaro wacho en ni ng'at mosedonjo e higa ma wacho ni senior citizen ni nitiere gik mang'eny mowito. Nyithinde owuok koro ka en nyako odhi ka tedo, ka en gama dichuo oseugo dala ne kata onyalo bet ni una dala kata gweng' achiel lakini ka en ng'at ma wuoyi gisego dala gi makoro dala chande odong' kendgi kamano. Ae to tinde bende tie gimoro ne ji nyiewo lo oko kuonde gi ma iyudo ka an
an wuod ge makala ma wuod Ojwaya to kar mondo aged but Ojwaya kanyo tadhi anyiewo lop Nakuru ema dake gi ang'owa gi nyithinda. Koro iyudo kamano owito nyithinde nikech gionge machiegni kode. Nitiere gik mowite dende kanyo ero mwaluongo ni independence. Kaka nyo timo gike chande oonge ngufu monyalo timo godo gik moko kaka nyo timo chande. Mano duogo wito mano. Ochako duogo chako osiepene koro chako tho. Nikech kaka ikwa medo dhi kaka wamedo wito jomoko. Iyudo ka en daya chiel niendi e yor wito ji niendi nyathine moro bo odhi otimore nade odhi onindo mano iko. Koro iyudo ka min gi wuon gi tio kwa wuoye min gi wuon gi nosegadhi kata jaode chande bende samoro kwaru no onge udong mana gi danu no kende kwaru no setho. Koro iyudo ka mae makoro waluongo ga ni grief. Miyudo ka ng'ato en surrounding mare onge gima owita wita gik moko. Ka en tich no wito, ka en nyithindo odaro onge owito, nitie motho. Ka en osiepene kande tinde gimotimo ga en mana dhi iko. Koro iyudo ka kuyo mar wito ng'ato chande make mang'eny. Kata mana guogine manyo pidho kata mana jamni ne kande iyudo ka moko tho, moko usi, kia olal. Koro iyudo ka en ng'at manigi losses mang'eny surrounding him. Gima mano kelo en kuyo kuom ng'ato. To kuyo no ema wawacho ni samoro nyalo kelo dangni mag paro mag ranyisi ma wang'iye kidieny mokwongo kande. Kineno gigi kuom ng'ato, ere kaka wanyalo bet machiegni mondo wakony ng'at ma en owito gik mang'eny ma koro odong' mana pinyni odong' mana kende kamano. Nyithindwa ma kata nyikwayo goeko tinde onge madwa dhi dala ni didak gi ng'at mang'owa gi dane. In bende manyo ilal Nairobi ka ting'e ni system ma be wan godo en ni tije mang'eny ma adier mantiere mar dak. Tije mang'eny ma wan go Nairobi ka ata malo mar ji mang'eny onge ga jok ma yudo ga gino mwaluongo ni leave. Ing'e ni nitie tije mimiye ng'ate leave minyalo ga kawo wig adek momakre tidhi tibet gi dani ibet gi mama ni ugo mbaka. Tiyudo ka ji mang'eny tije ma wantiere gin tije ma boss dwa ni donje tich Monday nyaka Saturday. Sunday no ende minyalo yudo iol idwa ni bendi tere nyithindo kumoro tim kamano. Koro kata sama waji dhigo dala chabo timore nade onge. Koro mano miyo jodongo kendo senior citizens bet kendgi kuom thuolo malach to mago kelo shida mang'eny. Nyalo kelo tuo mar dangni mar paro kuom ng'ato. Kaka gino maluonga ni geriatric depression manyiso ni kuyo mamako jodongo. To magi gin achiel kuom gigo matimore nade ma gino nyalo kelo. Anyalo mana hinyo ogandawa ni kanyalore to wayud yore mabe wang'e ni wabro wuoye. Ere kaka wanyalo keep in touch kod jogi endi ma ok ni wawegi gibet kendgi kamano, iga biro, iga lokore, iga timore kamano. Wantiere kod gigo mana kaka ne ipimonwa kacha ni ng'ato wito gik mang'eny e wuodhni makachopo kamoro koro osewito gik moko osewito ji mana kaka wantiere kod picha moro ka daher mondo minene nyakwa Ramogi Ajwang'. Iyudo ka osewito samoro wetene nochako gi jonyuolne owito nyiminene. Iyudo ka independence kaka nonyalo timo gigene olokore ok onyal timo tuoche odonjo. Iyudo ka samoro kaka wuoth bende koro nyalo bedo matek. Weche mag pesa bende nyalo kelo stress ma ang' no kel ne ng'ato dangni mar paro. Nikech adhi e olainde wa mag simu chon mondo mi ka intiere kod penjo go simu wawuo wago mbaka wayud kaka wanyalo konyo. Nikech ng'eyo samoro kawuono ijegni 20 ijegni 30 ijegni 40 adwa ni chak go picha mbele niko chopo ka to dhi bedo koda nade onego beni ikori machal nade mago bende wabro wuoye. Omiyo waseye olainde wa mag simu ka intiere kod penjo go simu inyalo oro SMS namba na mar SMS en 23600. Iseneno ni jaduong' nitiere kod dangni mar paro onego beni timang'o okang' mokwongo. Gima nyalo hinyo ogandawa kata manyalo encourage gi ni sani piny olony ineno kata mana miting'o no endo oduong' en gima kikigo simu mwaluongo ni video call chande tinyalo ga wuoyo gi mamani ka nitie ng'at moro dala. Ang'eyo ni shida mantiere anyway ni iyudo ka dala kuro internet bondo timore nade onge, lakini internet en gima inyiewa bundle mar simu tiketo data to in gi internet e simu. Kinyalo yudo ne mamani tablet mochal gi miting'o no Ruth ter dalau mi jonyuol ni obed godo. Ka nitie ng'at mandala kanyo ma kata mana ndala riyo e odiochieng' wik achiel inyalo ga bet nong'eyo ni tich adek nyara gochona obinjo tich ariyo koromo to winjo komor nikech ong'e ni kiny wabro wuoyo gi ng'awa abro wuoyo gi Ruth nyithinde abro wuoyo godo wabro go mbaka
Ting'e ni makosa mwatimo sana nikech jonyuolwa gi be ng'eny gi maybe nitie yedhe moko mag muonyo mag fuondni mag pressure mag diabetes mag ang'o. Antiere gi simu, inyalo kawo simu. Make kanyo. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Ma iloso gi James Ogutu ka bondo siro kuwa. Machiegni James. Mokunga amso laktar no oimore. Ero kama nanya. Ora pijeni ya. Dangni makwa ito kata mo duong samo obede wang do samoro kure ka luore gi tungni mag ot samoro en gi kuye dala. Samoro kiwe okudhi kode maber, inyalo kony nang'o samoro iyudo ka kata en ma chiwuoyi, samoro ok winjre kata gi dayo. Emo wang' miyo wang' kelo gine dangni mag paro, tinyalo konye nang'o kapok gino odhi mabor. Emi penj na laktar, ninyalo konye nang'o nikech dangni ng'eny, samoro luwore kaka tungni mag ot, ninyalo konye nang'o, penj nago laktar. Apa ne en penjo maber mokalo nikech samoro ng'ato nitiere kod jogi e dala, ok ni en kende, en gi jogi e dala to en koko gi nduru makwe onge dalani. Bende miyo jodongo gi dangni mag paro. Ma chiwuoyi okelo kata chiwuoyi kata nitie kata mana nyithindo makelo shida ne jodongo. Anyalo mana wacho ne yo machalo kamano en ni king'eyo ni jaodi ok winjre gi mamani kata nitie lweny moro mantie, ting'e ni lweny ni samoro en ga ni chiwuoyi marach, samoro en ga ni mamani emo kohero jaodino makata tim manang'o donge. To gini bi wacho ga ni mine bende dwaro ga the best for their sons. For their sons. Koro gima nyalo wacho ni ket mama ni piny, ket baba ni piny, wuo kode ka shida ni en gima in iwuon miseneno. Olelri ni to shida ni kanye. Ka en gima inyalo tatua kigo dala mondo uwene nafas mare ubiro ga nyithindi biro lime to timo kamano ero. Miuru jaduong' ni tich mayot. Nikech gin bende gin very important e society marwa ma wantiere niendi. Nitie gima jawacho ne ga ji ni nyalo ga yudo ni dani no ochando ugi tuoche ma unusiku thiedhega, utimo kama en osiptal sa asaya, to nitie gimomiyo ngima momiyo pod en e dala kanyo, momiyo Nyasaye pok otimo nadi, pok oome. Tiyudo ka nyathini moro inyuolo ma jadweche ariyo jadweche to nyathi osetimore nadi. Kik wa question Nyasaye gimomiyo mama wa ni dala, gimomiyo dana ni dala, momiyo dana pod nitie nyaka sani, waduoko ne Nyasaye erokamano to warito gin nikech gin jok ma senior citizens madwaro kony marwa. Kik wahinygi saidi. Ka nitie giminyalo timo kaka ng'at ma wuoyi tim e dala kanyo, ka nitie jok munyalo wuoyo godo kata ibiro luongo chief kata wacho tuketo bura tiyalo mondo dani obed gi kwe. Jaodi pod en ng'at matin ma pod nigi ngima mang'eny. Umany kaka unyalo dak moku kelo masira kuom dayo kata kuom ng'ama duong'. Waluoruru duong'. Mane gima nyalo wacho kanyo. Kaito bende mana kaka wacho ni kaka mondi awuoyi pod gin joma tindo. Tema mondo mimi dayo no kwe matin kata jaduong' no temi miye kwe nikech in bende ndaloni biro. Imbe ndaloni biro. Hello penj laktar. Koro iwinjo. Na mondo michaki gi tiende mondo mi wayudi maber. Iluonga Joseph Abong'o. Machiegni Joseph. Koro an gi mama na en gi nyithindo ma giparo aboro ai. Koro paro ma seche moko donjo ne masitere kopo ni yudo koseche moko kula wiye ok dwa loso kata kopo ni loso kode. To koro ineno ka kopo ni dimose tineno ko ong'iyi matin. To nyisi ni beda na mos mondi bondo mi atema na paro kapuka mosi. To ong'i to kodwa loso to unena matin. Bang'e dakika ariyo adek kama koko loso to nyisi ni gone koko. Koro ere kaka inyalo ng'eyo ni en gi paro mane. Mano penjo maber ahinya. Kabisa. Mana wacho chande. Ich wang' kata bet kend ma ng'ato bet abeta ka en okuyo. Ting'e ni mana kaka wacho ni jodongo nitie gik mang'eny ma gisekale. Nitie gino maluongo kata ni complicated grief. Manyiso ni ng'ato nowito ng'at moro mohero. Ting'e ni ng'ato kiwito nego be nitie seche mikale tiyudo ka koro maisha ni chako duogo mano mol ma pile pile chande. Iyudo ka jomoko kawo ga thuolo mang'eny ahinya
kata mana higni bang' higni 10 iwinjo ga mana pod wacho ni wuoda cha de bedie, nyara cha de bedie, mama na cha de bedie, ena nyakwar wuoda ma pile pile ma higa ka higa en ga wuoda mano ng'at man gi complicated grief. Dayo ni kwa nyalo manyo ng'at moro kata mana jodongo gi wawacho ga ni e ngima waka nitie ng'at moro ma nyaka wawinji, kata an nitie ng'at moro ma kowacho na ni nyaki winji. Jodongo ni bende niga kamano. Nitie wuode moro, nitie nyakware moro ma mobro winjo mane ng'at mumanyo tukelo to wuoyo gi dayo no, wuoyo kode pimo, obro pimone kendo obro wacho ne gima chando pache. Ka en ng'at ma onge tuo mwaluongo ni Alzheimer's to obro pimone. E piny ka tie ng'ato ka ng'at ma nyako winji, obed ni en jahigni adi to bro wacho ne shida ma en godo. Koro king'eyo ni ino konyal winji kendo konyal pimoni, many ng'at monyalo winjo. Kapok wamanyo ng'at monyalo winjo. Yes. Okay, wadhi mwaka wiweyo to ne pacha wuotho ni seche ma kaka mama gini ka ng'ato wuoyo kode to kuongo ling, okulo wiye aming'a to ting'o wang'e mosong'i kuom dakika moko kato oneno koduoki kata kokoduoki. Ok ang'eyo ni debede ni ang'o madhi nyime kit ngimane kata pache, kata kamano nyakwara Mugia jong'wa ka oyweyo. Ka waduogo to wadhi nyime gi kama waweyo godo no, kidieny mar adek ni kik ibed godo mabor kata matin. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Anawinjo mana kagima nitie otego moro ma ng'ato keto ne pari kae. Nyaka nyoro wateka ne wan gi yie mang'eny ahinya kuom pari. To kawuono nikech nyathi achiel wan wapare wan wawuon. The government will deploy a subsidy from the Petroleum Development Levy to the tune of Kenya shillings 945 million. Usuru mar VAT maratama laboro e nengo mauta ema jo Kenya dhi medo tiyogo ka sirikal bendo keto tenge omenda mag siro nengo mauta. But it is only the wearer of the shoe who knows where it pinches the most. He has not shown any iota of remorse. Jalweny machon Peter Mugure omi twech mochwere jela kuom nego jaode gi nyithinde. One launch school mar tailoring. Cheran wan godo mwakelo kae Charende anango wala manyagoyo to sani kona dwa chako timo ang'owa twengo. En fuong'ruok ne mine ka okale tiegruok mar twengo mimiyo gi nono maonge chudo e gweng' ma Kiabuya mani Suba South. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en tielo mogik ma daher mondo mi wati godo maber ka nitiere kod penjo to penji ka nitiere kod simu to go mondo mi ipenji yud kaka inyalo ng'eyo gima idwani mondo mi tim. Kapok wadhi ma tuta ahinya yudo ka wanyalo bedo kod kes ma ng'ama dayo nitiere dala. Samoro no osewito nyithinde, osewito yawuote. Yawuote gi nene gi nyithindo, osewito mundi yawuote. Makoro odonge nyikwa e dala ka. Seche modonge nyikwa e dala ka,
yudo ka samoro bende pod gin nyithindo ma pod tindo to dani bende onge kod yor nueng'o moro amora. Nyithindo be gini ka ng'iye dangni mag paro aina manyalo donjo kuome nyalo chalo nade to inyalo konya kesa aina ni nang'o. Kapok idwoko yiena mondo mi akawie simu. Penj laktar. Hello? Hello? Machiegni? Oyimre Ruth. Oyimre ahinya machiegni? An iluonga ni Jacinta kawuok Isiolo. Machiegni? An apenjo laktar niya. An go babwa to babwa no olalo pikipiki. Alafu kinde moko bende ko uso gik moko to gikego ok usre. Koro bang'e obedo gi depression. Koro sani kata kagochon mamwa to ng'isa en obet ga beta onge kuma odhiye tich. Koro en obeta beta kanyo. Koro samo mamwa chandre gan en mamwa ema manyo to en to obeta beta. Lakini an kang'iyo to aneno ka lure gu gima laktar wachono. Aneno mano en depression. Koro mano inyalo konye nade? Itimo ne hocho. Nikech gik kuma nikop naneno olus gik moko bang'e nokwal pikipike kodhi uso gik bende moko kwal. Alafu samo nyithindo duogo nati dwaro school fees. Baba ujegni adi? Around 50 hivi. Okay. Bede chenro wadhi duoki. Adwa ni duoke nikech sa bende ringo matek. Gima nyalo wacho ne ni anyalo kawo simu machielo mondo ariwgi. Hello penj laktar. Hello. Machiegni? Mama Poli. Machiegni? Kawuoko. Hamgi laktar. Hamgi fab. Muto. Yes. Ong'adore akwayo ni mondo mi ukaw na penjo ni mondo mi wachwal. Wadhi nyime. Gima nyalo wacho en niya, jahigni 50 pod en ng'at ma fuondni ne pod nyalo tiyo. Kata kiwinjo ko ne ng'at mane riemba piko to livelihood mare ng'ato nodhi motimore nade omaye nikech nodhi mokwala piko mare, biashara otamre dhi kamano. Koro grief ni ok en ga en agir ni ng'ato ni ng'ato tho kende. Kata mana kinyalo ka tiji kata biashara mari ok dhi maber kata iwito inyalo yudo kinde yo mar grief. Koro emomiyo iwinjo ka wacho ni konyalo yudo kaka inyalo ho baba gino endo kata kaka onyalo wuoyo gi baba gino mondo bi otimne hocho mondo nyis igni 50 en ng'at ma pod nyalo tiyo manigi ngufu ma pod nyalo timo gike kata sirikal ong'eyo ni igni 50 ok nyal tero mondo beni pod ne tich. Koro tich obed tich mondikie obed biashara en tich otema kiko give up ni koro weyo ni miyo to mano shida maseyudo mang'eny kata mane klinik iyudo ka miyo biro ni jaduong' ni nowito ne tije noriembe nikech achiel ariyo adek to nyaka ne riembe tichno tindo beta ma kata nyithindo school fees kata ng'o kata onge gimo timore nade motimo. Koro be nyalo nyiso yawuot gine chuo piny ka eka Nyasaye omiye ngufu ni nyalo timo gimoro tim we yiero tich as long as ni at the end of the day nyithindi odhi sikul osomo ti bende igikori ming'e ni kichope higa makoro kinyal tiyo to nitie gimoro miketo akiba mabro timi nade mabro riti. Kik chunyi tur ni kori weyo ni miyo ema manyo ne nyithindo to miyo ema kelo chiemo e ot to miyo ema timo kama ema timo kama ka in ng'ama dichuo wuo gi dhi ti mondo ine kaka inyalo konyo oganda magi. Kanyalo medo mana matin yiena nikech ng'eni seche ma koro miyo ni bende koro neno pek miyo ni bende dhi bedo gi chandruok dhi bedo gi depression dhi bedo gi stress. Koro ng'eni en stress mar ng'at achiel to koro wadhi bedo kod stress mar ji ariyo. Ji mopogore nyaka nyithindo nikech iwinjo ka nyathino be koro nyaka wuoyo to stress mar ni min gi ema thagre katimo kama to babo bet chande. Iyudo ka kata mana ich wang' moro ntiere mosewuok gi wuon mare nang'o miyo ni beta to mama ema timang'o ema manyo. Koro nyaka watem. Adwa ni wadonje e kidieny machielo kata okang' machielo. Antiere kod simu kiyena mondo mi akaw simu. Hello penj laktar. Tell me. Simbe no ng'adore ok wawinje maber.
madwa wacho Ruth en ni wangi maslahi mar jodongo e gweng. Ipenja penjo kapok simu obiro ni en jaduong' en gi nyikwaye nyithinde nothowe gi nyikwayo dala kanyo ma ene makoro odwano manyne gi to ngufu mare mar manyo bodok piny pesa bende onge kaka otimore nade odonje. Nitie gik moko ma samoro wakwayo ga kwaya ni sirikal otimore nade sirikal saidia mine madongo mani gi nyithindo ma onge kaka ginyalo rito nyikwaye noweyego kanyo kata mana dhok lihunda moko noweyego kanyo ma mine gi notho to en ngufu mare monyalo nodhi kata ne puodho nang'o nyithindo gi be pod tindo pod gin jo lower grade kande kaka ginyalo tiyo mondo gikel konyruok otimore nade onge mae mokoro wakwayo ga ni sirikal kata mana e gweng kanyo kwa nyalo bet gi programs makonyo mwang'e ni dala chande gi kang'ane nitie dayo moro modake gi nyikwaye to onge kaka dayo no nyalo ga timo yena kaw simu aduogo irika kar sirikal saidia kapok wadhi ir sirikal mondo mi saidia en ang'o mwanyalo timo kaka community en ang'o mwanyalo timo kaka family en ang'o mwanyalo timo kaka society to mana kwa se kaw simu machielo. Hello penj laktar. Ruth my protocol machiegni ting'e ni malo awinjo ka mama moro wacho ni kogucho dala to min mare kone kaka jaduong' motindo go to ling'aling'a awacho ni nyathino loso gi wuon mare through mamane obiro loso gi wuon mare direct obedo kode kende ka gin jariyo obiro yudo ka problem ma wuon nigo upogore gi ma min mare miye aneno ka samoro wan joma ng'eny to ng'ato gi dala to kipenjo to jaduong' dhi nade to en kare to kipenjo to iwene jonyuol gimoro ni nawene gimoro mang'o gimoro mar chiemo to kipenjo to baba tawene nang'o to mama manyiewo chiemo koro ing'e ni baba ni ema opuonjo to sama koro idwa chiw pesa timiyo mama to we baba magi kelo ne wa say depression so kana penetrate mse makoro an maloso gi mse direct to we wa solve that problem mse chako bedo active so nyithindo makadwa loso gi wuon gi to koro ndalo manokwa school fees kata ochande to di wuon ndalo makoro an odhi ir min mare molosogo ema wacho ne gik ma wuon dhi through los gi wuon mare direct mano biro solve problem mar wase depression. Erokamano ahinya emomiyo wahero chenro ni nikech iyudo ka wayudo duoko koni gi kocha tapani entiere gi point apani gima wacho no en gima important nikech iyudo ka samoro wan ing'iyo ga ni mama we mimiyo pesa jodongo chandore kuma gidake kata gi minegi koro duoko wa men's mental health madwa jiwo jo dichuo sama in gi ngufu to ng'i mbele bende kaka dhi timore nade kaka ng'ama dichuo ng'i mbele tok mana dichuo kende ing'iyo mbele nang'o sama pod in gi ngufu minyalo manyo minyalo keto ket akiba moro ming'eyo ni diere ma mbele cha biro to ngufu nani ok biyie na manye yo matimore nade ibro yudo ka shida mang'eny miyude gi nyithindi manyiri kata gi ma yawuoyi go nikech owacho gima important nitiere kaka era moro mantie ma nyithindo bet ga godo gi min to kata yudo ka nitie tungni moko e ot kuom ng'at ma miyo gi ng'at ma dichuo ma miyo dhiga to keto nyithindo kando to wacho kama e koro yudo ogo nyithindo gi ang'owa gi ng'at ma gi wuon mare koro nyithindo eno gibet ga mana gi min to ng'at ma dichuo cha yena ka usimu hapa ni manen point maber mokalo yawinjo ka inyiso joma chuo nyaka ung'i mbele nyaka ibed kod akiba ni moro yena ka usimu. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni? Ma ogeda sana gurba ngel kula penj ni ya. Jaduong' moro ne nyithindo ariyo dichiel ka dolokore motiyo kowuo. Iparo nang'o manotimo momiyo ne wiye olokore mokowuo en ana motiyo. Imako mage to wuode mage direct. Mane penjo ogeda sana gurba ngel. Mano buok mar del ma bende inyalo kel gi gima wacho ni complicated grief. Nyithindo ariyo dhiyo to mano okelo koro gima physical wawacho ga ni dangri mar paro nyalo ketho nyaka dend ng'ato kaluwore gi kaka dendwa react ne dangni mar paro ma watimre nade ma wan godo koro gima nyalo wacho en ni kaka wacho ni en momono to koro onge kaka wanyalo konyo ng'at ma momo mok timre nade mok wuo nikech ok wanyal ng'eyo ni en
gino mano ketho wuoyo mare koso en ng'at koso part mar obwongo ma affect speech ma affect speech mago gik duto mantiere nyalo bedo ni nitie kaka hormones moko nowuok excess during that grief modhi affect obwongo makoro speech mare otimore nade olal to mago gin yore kaka wacho ni grief buogo del grief nyalo buogo del maket kata ng'ato mabed mong'ol nikech nitie hormones ma dendwa wuok golo ma kobiro in excess to nyalo ketho dend ng'ato kabisa. Emomiyo anyisoga ji ni sama ineno ka ng'ato wito ng'ate kata ka en hocho moro minyalo manyne kuneno ka gini dhi kode marach nikech inyalo yudo ka ng'ato wito ng'ato motamre kabisa ni en ng'at molalo timore nadi onge kata ni nyathina no ok otho kata oyiko neno kaburi to wacho ni nyathina no pod ngima ok otimore nadi mago dwaro ni mondo timne hocho nitie ka hocho mwaluonga ni grief counseling makonyo ng'ato come back to reality mantiere gi gima osetimore mondo maisha mare odhi mbele. To anyalo gone mos kabisa kuom gima notimore kuom babane kata ner gima wacho no endo ni mano is very unfortunate. Yes. Adwa ni wadoge kar sirikali saidia nikech ni wacho kata ni kapono ni sirikal nyalo biro kod yore ma inyalo ket godo kuonde mopogore opogore kwa wacha dier intiere koda e Kenya ka wadak kodi e Kenya ka wang'e gik matimore e Kenya ka kapok wachopo ir sirikali saidia mwang'e ni ok nyal kata ka nyalo timore to ok en tich mayot ahinya aina mwanyalo timo kaka familia. Anyalo wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi familia mare mano gima nitiere waweuru bet jok ma odich ahinya waweuru bet jok ma ok ne makosa kuma kata shida kuma shida nitimre nadi nitiere kata mane gweng kacha chande wan wawegi kata mane kanisa wakacha chande wan wawegi wanyalo bet gi programs mag senior citizens ma wang'eyo ni e gweng'wa ka nitie jodonga par ma ok nyal wuotho mok nyal dhi puodho mok nyal timo kama to jodongo go eko bende nyithindgi bende nosetimore nade nosetho gin kendgi ere gima wanyalo timo kata gi jogweng mae gi program minyalo chak kata mana gi chief e gweng kacha cha masama wavuno oduma to wang'eyo ni nitiere part moro mwatero ka senior citizen timiyo jogi samoro midhi e chiro ing'e kuma jaduong' moro nitiere modak kende maonge kata dio modino dhi lime ane to magi gik mananeno kata kane watimo anyalo taja ji nying ng'ato lakini ok wanyal mano ano kata watimo kata kane wadongo jaduong' ok ne weya weya no bole kanyo ne niyudo ka ng'ato dhi oomo ne pi oketo ne kanyo pi neno kaka oluokore kata kaka giketi mbele oluoko ne sende to magi gik mapani oganda watindo dich ahinya mok timre nadi ok tim ne jodongo e kanisa kacha chande ananyalo wacho ni adieri ni kata kanisa madhiye mana Nairobi ka nitiere program mar senior citizens ma ong'e ni ng'at mochakre higa 65 kadhi mbele nitie kata mane kanisa kanyo nitie program odiochieng' moketa keta ni mag senior citizens magi biro to ji biro e kanisa kanyo duto to miel kodgi to wer kodgi titimo negi competition mag gi ma ng'ato wuotho ga gwata gi pi kama to ng'at mopuko te kama tiyudo ka gimor giwuok kanyo ka gihil kabisa girito Jumapili girito odiochieng' no kendo ging'e ga ni odiochieng' senior citizen nyaka gitimre nade gibito gikawo nyaka magi gik mwanyalo kete gweng programs makonyo jogo ma ikgi oseniang' mok nyal ritore kendgi kawatime kata mana gi chief kawatime mana kata mane kanisa kacha nikech jodongo bohero kanisa to gihero nyaka weche mag kanisa kineno kama ne mohero en kareje ka in Nairobi ka wuogi mamani we bet ni kigocho ne mamani tipenje mana ni be isemwonyo yath idwaro pesa be idwaro pesa di penjo monyalo wuoyo go kodi mowinj komor mugo mbaka to kiyudo thuolo dhi dala ubed kod iter nyikwayo go mondo gitimre nade gigogo mbaka gi nyier god mane gima nyalo wacho kawakete yo machuok nyakwara mugaji wang' ni ngima en mwandu ok en pesa ok en gimoro amora tieni chopo ni mondo migo mbaka kod jodongo gi nyalo konyi nitiere gimoro mani wacho ka ni nyaka ji ikre ne ndalo mabiro iwacho kacha ni jodongo nyaka ikre ne ndalo mabiro nikech ok ing'e gima botimore mane penjo na mogik joma mine bende nyaka ikre ne ndalo mabiro ikruok chalo nade ikruok en ni sami yudo ketie akiba moro pesa ni moro kata nyiewe lo moro kumoro ming'e ni kidok dala tibro ga dhi timori nade inyalo ga puro inyalo ga chule ng'ato 500 moro to puro ni to kete inyalo bet gi dhok moko ming'e ga ni nyalo kwayo kata mana gugi moro ming'e ni nyaki ket pesa ni moro akiba wawewe ni watiyo gi pesa duto ni waloso go gik masani to kwapar ni sama koro ngufu bro rumo mok wanyal chande aeto bende kikwa raise nyithindo kwa expect ni gini bro pidhowa iwinjo ka jaduong' no wacho ni en koro ng'ama miyo nega pesa to jaduong' otimore nade ki raise mano gima dwa wacho ki raise nyathi
ki expect ni kibet maduong to nyathino bro konyi. Gik moko timore, nyathino nyalo tho, nyathino unyalo kosana godo makoro ene mobet kata mana tatizo e dala ni kanyo ero, ene makoro obaro wiye dala kanyo moingo. Nyathino nyalo donje kongo makongo lal kode makoro biobet kata mano sigo more dala ni kanyo ero. Koro nyaka waikre ne ngima mambele. Mane manyalo wacho kamano. Thuolo ema koro de maya wanga. Kata kamano main twak madahero mondo mwadhi godo matut nikech nadwa ni wadonje weche mag retirement. Ere kaka ngato onego bed ni ikore ne retirement. Ere kaka ngato kosechopo dala kono moro no koikore. Ere kaka onyalo chokore mapiyo piyo mondo mi gima ne odhi nyime yo makare. Pok wabedo kod programs mag jodongo. Wanyalo chako gi kanye. Mago gimoko mathoth nadwa ni wagoe mbaka kata kamano thuolo ema maya wanga. Ero kamano. Polo ni ngato dwa tudore kodi wanyalo yudi ka. Anyalo wacho ni ka in gi ngat ma nigi shida ma dwaro nursing care. Home for the elderly wanyalo provide ni kuma wanyalo rite ng'ati ka in gi dayo moro ma nigi tuoche mag dementia gang'o gi wich wil malal go eko. Nursing home wan godo mwakonye ji. Ka in gi ng'at ma kong'o hewo ma drugs ohewo wan gi kuma time rehabilitation. Go simu 07 5 8 8 1 0 2 3 2 Nyalo nuoyo 07 588 10232. Kidhie mbui mar TikTok ibro yuda @psychologist Juma. Nitiere puonj mang'eny mwaketo kanyo ero minyalo some achiel ariyo kuom gima mabiro. Erokamano Amor. Kenda duok erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo wabro chano kendo duogi watik twagne. Erokamano ahinya. Nyaka kama gikeno yude puonj, yude lokruok, neno gima onego bed ni timo, iweyo mama dala kende, iweyo baba dala kende, oken oro pesa kende, go simu, wuo kode, go mbaka, kaito bende kaber pusrie kadichiel kata kidich marom nade, dibed kode uwo mondo mi ne kaka ngima ne chal nikech ngima en mwandu. Yena duok ni erokamano mathoth kuom yudo thuolo ibire studio kendo puonjwa maber. Erokamano ahinya Ruth. Noganda wa momiyo chenro ni obedo kare, jogo mochung' ne taya ler kachiel kod duol mar studio. Erokamano ne director na Alex, erokamano mathoth ne producer na Perpetua Okoth Nyameja, erokamano kachiel kod in jahera mar chenro ni. Walok godo ngima wapuonjre wabed kod ngima makare nikech ngima nyaka kendo odiochieng' machielo. An Ruth Otieno.